Boswori Nyasembo, Tabu Yagoyugi, Pokono Sere. Usiku wa manane Kekto Kibini. Kasto, wagochuno niji Kenya kapilite, kijomudo kinyanube na joneno, wanonya locha mkwe. Ako sambo, tulima chirijo kama, wagodu wele ukamano kumbiro, dewendi waduto tema ne waluogo. Wagodu wele ukamano kumbiro yo kama, wakilo dos ya super tokna doke, sawa sawa. Get ready for those ya super after cake cutting. Augu huna wendo. Kena muluseme. Kena kuya. Augu huna wendo. Those ya super. Aya. Amizo tuwago. Inaitwa 20 Songs Feliz. Baby! Arugo mare gochie. Arugo mare gochie. Kamune na ko ni yangu. Eyo nyako mabe. Agoyo kamano ne Fante mobiro mondo okonywa nyasi ma kawuono. En ni motimore marach. Wuon wa kende wedi ka. Kamano jaber aneni ageni. Ne jothumbe wetena moyie mochopo. Akawo thuolo mar golo erokamano maduong'. Elvis Kadori, Odosta Suba, Manu Yebobe de Posters. Joge volunteer mondo bi okonya biso. Obigo bei kanya go erokamano. Abe kuloso maruok na gono bei. Kuneno na mega bede. Ne jothumbe wetena mochako biro kata ni onge poster. Nyasaye maditelo. Nefana mosebedo kochunga miso ka okunto kanyalo beda miso. Kero kamano. Sani wagolo thumbe 22. Dhie YouTube kochakore kiny saa 6 gichako wuok gi video after 1 hour moro ka moro gi video. Kochakore gi sani to gi audio. Ne jok mosebedo kochunga miso kaka Osta wuod Magige gimana miyo ngeba. Bedi gi chunyi note konjo thumbe te. Kemo buldosa nera konyo jothumbe te kata na miso kende. Ng'at miyudo korem kony. Ok dakwano te mak mana Nyasaye mondo medu. Lelelelele chap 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 chap.
Watoke, Timothy Sumo waingie, Timamizo tuamue watoke.